Ka odiero weche moko masanja ma oneno ni kaberno no sirikal ma en owuon rito ber ka koro to ng'iyo mar konyo midhiero gi ywak mag jo Gen Z. Jomadongo wach nitiere ka. Neno ka gima teko mar Gen Z omiyo sirikal ochapni ma otimo lokruok. To kata kamano, dobed ni ma en mana ote mar siasa koso dobed nang'o Ken Muga. Koso dobed mana wach mar gaya liet masani Corneo ochwakore Kenya ka. Apani mato gima neno ma jopiny neno. Kizungu moro wacho ni if you can't beat them, you join them. Kapo ni team moro oseyiero renu kaka ndalo mana wago picha juala ma jomalo gi jomwalo. Ka jomalo yierore kendo makoro gieu to chuno mani samoro koro uye loch maka koro next time ka koro rado unyalo winjoru ni kare koro kiwago jomalo gi jomwalo akikre uru to ji owalre mondo koro tugore maromo. Apani kama jatend piny oseteneno mane kama intie onge badhruok nikech ing'eni badhruok ni nyalo time kinde mokalo. Apani piny oselokore ma onge miriambo machielo minyalo lando e wang' jowi ka. Mi wach ni wadhi wuoyo oko kembe mag sirikal kata bede migepe moko mag sirikal moko maromo 47. Yes. Kaito bang'e to kowuogi jogi dhi duogoni en bende ong'eyo. Koro apani en okang' makare manokawo mar wacho ni gini koro osejogore gi lakwe padog chien. To pek pod nitie nikech ing'eni king'iyo jatend piny mane wang'eyo kata mane kane wadongo e kinde mokalo kata mane wuonewa gi minewa ong'eyo kane kinde gi mane koro ne pod gintiere malo kure weche mag siasa. To ineno ni rawere odhi okawo jatend piny moketo nyawo moro odhi onyore e yo moro ma koro gimonyalo timo onge nyaka to koro tim mana kaka idwaro. Ok ni mana kaka gidwaro, mana kaka idwaro. Kech ng'iyo sani lweny manitiere ka en lweny mar neno ni ere kaka inyalo ti kod mwandu Kenya yo makare. Ere kaka inyalo fuong' pek mar ngima manitie sani ma ok ochuno ni nyaka juog mana jo Kenya osuru e ofuku ma dibed ni osetuch. Koro apani jatend piny nyaw koro osedhi modonjo kuome to ok en nyaw marach, en nyaw maber. Kech iwacho ni piny morit gi mbola be piny mabedo gi dongruok. To apani tok muruodho e kinde mokalo cha ne miyo kata mana tieng' manokalo chien ne ok nyalo fuolo kapo ni nitiere wach ma onego bed ni wacho mang'iyo kaka owinjore bed ni tayo piny. To sani ne odhi mokaw iwacho ni cutting to sizes. Odhi moliel jatend piny moket wiye makoro pie mong'ise ni koro mae yo. Katiba wacho ni owinjore bed ni telo ne piny to owinjore bed ni ng'iyo ni to mwandu itiyogo e yo machalo nade. Katiba wuoyo kuom bidhruok, owinjore bed ni jotelo mane apis mari bidhore e yo machalo nade. Katiba wuoyo kuom chenro mag geng'o korka bidhruok nitie geng'o mibadhi gik makamago, owinjore bed ni itimo mane e yo machalo nade. Koro magi ting' te mong'ise ni nyaka to tim nikech e kinde mokalo samoro ne jopiny neno ni en tie kod ting' makamago to koketgi e mahino kech joma samoro pod oluwore samoro ok ti e yo mowinjore bed ni gitiye. Kembe ma samoro tiye e sirikal samoro ok tiye yo mowinjore bed ni gitiye. Kata samoro chenro ma sirikal timo ok onyis kido mar kungo mowinjore bed ni Kenya bedo godo mondo mi otim dongruok e yo maka gi kacha. Koro apani okang' mar jatend piny mar chiko ite kendo winjo ka koro weche osechopo tielo 12 ne en okang' maber. But chien kacha no neno kaka ma president ben osechako chon kane odonje telo kane en Kisumu State Lodge ma Kisumu. Nitiere weche mbaka moko mane gore mar gima ne giluongo ni rationalization mag state corporations. Ing'eyo ni golo moko ma ok loso ohala ket tenge mondo maloso ohala momi thuolo medo dhi nyime kod loso ohala. Ing'eni chien kacha momiyo wacho ni chien kacha nigo mbaka mang'eny to tim ne tin. Mana kaka koro inyalo paro kinde ma network dhi nyime mbui ni winjo ka jomoko wacho nyaka ni gimoro miwacho ni tenga ni koro watengo nyaka miriambo milion 1 watengo jopiny ne wuoye e line machalo kamano. Koro chien kacha ne waneno kiwuoyo mang'eny. Chien kacha ni wuoyo mang'eny to tim samoro ne tin. Koro luwore ka jopiny ng'iye. To sani king'iyo
wuok mane jopiny ahinya to rawere nowuok godo oko mar wacho ni wadwa ni mondo wachi to tim. Kendo imiyi nyaka kinde nyaka thuolo. Wacho ni omiyi ndalo maromo kama kicha. Sano sani gichako twak moro ni e jumba 2 wadwa ng'iyo ni to wach mar IEBC nochopo kanye. E dweche 2 wadwa ng'iyo ni to chenro ma kama ochopo kanye. To king'iyo to en twak ma odhi nyime kendo medo liel kamach. Koro apani gima ne wacho kinde cha gima wacho sani koro dhi bed ni opogore. Nikech nyalo paro kata kwa wacho mana ng'iyo kembe ma osebedo ka podho mag sirikal gi. Inyalo paro ni kata mana kembe mag niang'. Gin wach mar rucho gope gi wacho gi ka higa. To pok oketi e tim. Tanyalo ng'isi ni sani kapo ni mano bo dhi peth kaka agenda ma sani minyalo twake gi rawere, tibiro winjo ni kinyi iwache titime sechego. Nitie gik moko ma samoro ng'ene siasa telo en chiko it. Nitie jomoko ma ng'we chiko it no giwinjo giwacho nang'o. Idiro ni Oloo tiwinjo ka bo nyama kimi duogi. To sama koro wachope ni apani en kama koro bedo mapek ahinya ne jatend piny nikech nyao moro nyaka osedonjone. To ken nyao mane nyao marach. En mane jopiny okawe mokete kare mowinjore bed ni obedie. To obede kanyo e kinde ma bende joma pod oluore kata chenro ma pod oluore pod ogak ma bedo ne matek. Koro chuna ni nyaka to koro chunre kata bed ni opek maromo nade. Nikech gino semake kama rach. Pek ma kendo dhi bedo ka ang'eni pod ji biro bedo ka penyo ni to sama kembe mag sirikal kata bede migepe moko mag sirikal owuo to owacho ni ji manyo tije. Joma tiyo kuongi kadhi kanya winjo ko wacho kanyo ni ujire bed ni koro itero gi e bede migepe moko mag sirikal. Manyiso ni kodok korka weche mag chudo mag osara mantie atamalo maduong' cha pod dhi mana dong' kacha. To mak mana pani kwano mana otemo goyo en ni chenro mamoko makawo pesa e bede migepe gi ema koro winjore bed ni budget mari koro igolo ikete chenro mamoko mag dongruok. Osara mag joma ne tiyo kuon ka to koro apani pod bo mana megi kokalo kuom kuonde ma koro idhi ketgie. To apani garama mara riembo chenro ma kamago samoro ng'eni samoro jatelo kani apise o madhi e soda moro nyamburko matiyo kanyo gik ma kamago. Koro apani mano ema sirikal dwani mondo gole omenda ka ginyalo temo dino godo fuok. Ema winjo ka sani koro sirikal yuago ni odong' nikech ne ok giyudo paro mar chik mar omenda cha mondo mi ochop kare. Jonon weche mag omenda bende pod dhi nyime kod none ka bende mano en achiel kuom yore manyalo biro reso. Anya to king'iyo ni kembe gi gibe gin mana kod ting' ma gisebedo ka gitimo. Kopogore gi joma ondiki ka nitie mana joma ne yudo rak mane gitimo mane gitero godo mwandu kanyo gibe ne giyudo yuto. Samoro joma ne yudo rak gi nitie joma ne gindiko e kembe gi mamoko. Koro pod nitiere pek ahinya kuom okenge duto mikawo. Onyalo bedo ni ober e yo machielo to komachielo to nitie hinyruok manitiere. Samoro nitiere miyo ma en nochung' mana ne chwalo nyuka e kambi mar so and so. Nitiere miluongo ni numerical machine complex. Koro sama koro lor kani koro nyuka chak ter ok oter kacha koro samoro kumitere nyuka onge. Koro en gima oluorore ahinya. To mak mana ni gima duong' ma japiny dwaroga ni kochak timo luoko kochakore malo to gikone wabiro neno ber gi piny ku. Nikech ng'eni sama luasi obedo maber ma koro ng'ata ng'ata nyalo timo chenro ma kaluwore kod dwaro mar chik maonge weche mag ni koro miluongo ni kik bak gima kia mibadhi moko ma samoro donjore e chenro mag sirikal gi ka koro mago nyalo luok te to nyisi ni kata mana piny ku nyalo biro bedo mayot. Jomoko nyalo biro machak ket mwandu gi joma noloro kembe gi kachako biro mana yawo kembe gi koro thuolo mag tije gi nigi nyalo nyuolore. Gima sana no karawere kedo ne motegno en ni mondo mi sirikal olose luasi maber ma piny odongore godo.